kaunti ma Migori. Od bura ma Migori opuodho ji 6 manyocha gavana ma Migori Yako ogwelo kaka jotend migepe. Jod bura go kaondamo makamano bang' kanyocha odadho gi juma mokalo. Juma nigiler. Bang' tayo chenrono ma piedho ji 6 ma ogwel kod gavana ma Migori Yako kaka jotend migepe, kamiti ni ma ochuogi kod bura ni ma Migori ne ochwalo lipot margi e od burani. The nominee stated that he will prepare proposed legislation to county assembly and implement the existing legislation that relate to his area of jurisdiction. Lipot ni mano ochwal lo kamiti ni kod wadrep no Manoth Kanyamkago Jojo Mamba ne opodhi kod od bura ni ma Migori bang' twak kuom kinde mar seche 2. This House adopts a report of the Committee on Appointment on the vetting of the nominees. Jogo ma opuodhi kaka jotend migepe gin ma oting'o Morris Otunga e migaono mar omenda, Laktar Mogesi Samburu e migaono mar somo, kit chwech, ojende kaachiel kod tuke, Lucas Musenda e migaono mar pur, pith jamni kaachiel kod reye, Julius Awuor e migaono mar thieth, Rahab Robi e migaono mar alwora kaachiel kod midhiergo mag apoya, ka mogik en Kalebo Pondi e migaono mar jotich kod tend loch gwenge. Jotend migepe gi koro rito chamo uma mondo koro gichak tich ayanga. Ne gin ji 6 manomiwagi to wakalo gi te, ok aneno gimoro e bunge kama notergi mondo go mbakano ogore maber mokalgi. Koro sani modong' en mana ni koro jatelo biro neno kaka otimo kodgi, en swearing in and then gichako tich. Balance pod wadong' gi kuonde moko kanyo 4-5 kama ma aparo ni odi address when tamomiwa those numbers. MCS ne owacho ni giikore mar tiyo kamoro achiel kod jotend migepegi. Wakadho jomanyocha okelwa mondo wapuodhi to wakwayo oganda ni ng'eni koro mae sirikal mane wadongo, wariwre uru e konyo sirikal mondo mi gik moko timre piyo mondo mi wachak tich. Some people may feel left out actually, but the government is larger than the 10 CEC members. So once the chief officers are in place and other positions are filled, probably every other interest will be catered for. Nyaka sani gavana pok ogwelo jogo eko madoher mondo koro ti e migepe 4 ma odong' ma oting'o mano mar wuoth kaachiel kod apaya, lowo, pi kaachiel kod teko kod mano ero mar ohala, limbe kod wego mag saga. Juma, Ramogi TV, Migori.